Ramogi Juang osechopo kanyo saa 3 mar okinyi sekal mar dakika maromo 2 are ne ochop kanyo saa 3 mar okinyi kendo koro sani wakelo ni weche manya wachre mag chal mag fwambo gigo maluwo ni odiochieng' ma kawuono chenro mar mbako romo sani nyaka ngorom kanyo saa 5 to motelo mano wakelo ni gigo matimore kor gwenge to mago bende warango moko bende matimore counties mopogore opogore ka bende wago tarubine counties wa makaluwo ni gin gik mage madhi bedo kanyo ka waluwo ni kendo wakelo ni yo moro makare odiochieng' ma kawuono weche ma jofwambo dhi bedo kata kaluwo odiochieng' ni ma kawuono ma en chal mar fwambo Ramogi Juang okinyi ma kawuono an nyiga Cleophas Oluoch ka koro wachako kodi kae kanyo moda chako rango chenro mantiere kar kanyo mano jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu odiochieng' ma kawuono Ramogi Juang dhi chopo e county ma Kiambu kacha kodhi chopo odiochieng' ma kawuono en marango ni gik mage ma odhi bedo kacha ka otimo mano kotenre kod gedo maga mano gedo mano mar kar somo kata somo mano mar TVET mantiere county no ma Kiambu ma bende odiochieng' ma county tarik 8 dhi bedo kacha ka orango ni foundation mar kanyo igere yo machalo nade mano madhi bedo kacha iluonge ni Kenya German Technical Vocational Education and Training TVET kama dhi bedo kacha mano phase 1 mare mano dhi bedo kacha ka igere e kar somo no mar Kiambu Institute of Science and Technology KIST mantiere Kiambu Town koromo kanyo saa 3 mar okinyi kendo wach makamano waluwo jofwambo ntiere kar kacha ka ochako chenro makamano wakelo ni wach makamano achiel kachiel mane Ramogi TV odiochieng' ni ma kawuono kama chielo wadarango Ramogi Juang ka warango mana mapiyo mag nyalo bedo mbolea ma bende nyaka sani nitiere moko ma bende nogol kendo nochwale counties ma opogore nyaka sani county ma Migori nitiere ywak kotenore kod mbolea ni pogo gi yo machalo nade gino mantie nyaka sani en ni jogo ma osebedo ka dhiro chenro mag dongruok ahinya mago bende mag pur kotelne gi kanyo kod jatend migawo mag weche mag pur e county ma Migori mano bende mosebedo kacha ka temo dhiro mondo mi oganda yud mbolea makamagi owacho ni kacha nitiere achudhe moko ma osebedo kacha ka nyiewo gi kowuok e dero mara piny owacho mano Kenya National Cereal and Produce Board kama bende giuso ne johala bende koro uso ne jopur mano giyudo ni kata omenda mano bende nyiewo mbolea makamano ok nyiewego nimar en malo ahinya bende ok de chop ne yo moro ma kare kendo moro mapiyo mano bende waludo chieng' ma kawuono ywak margi jafo maro Jojo mantiere county ma Migori kendo odhi bedo kar kacha ka otemo mana luwe yo moro makare mondo mi wabed kod ng'eyo ni nyaka sani gintiere nade Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono en World Town Planning Day ma en odiochieng' mar chano boma iwacho ni odiochieng' ma kawuono idhialo chieng' chano boma mopogore opogore romo makamae ma bende iwacho ni darang ni bombe tipango e yo machalo nade ichano gi e yo mane gimomiyo county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata gi nyasi mar dhialo odiochieng' ma kamano mano dhialo chieng' chano boma nyasi no dhi timore mano e kar romo no mar Mama Grace Onyango Social Hall mantiere town e boma no ma Kisumu odiochieng' ma kawuono kendo koro gimantiere kacha maduong' ma irango iwacho ni thor wach en mane iwacho ni think global plan local gimantiere kar kacha igolo mana paro kawuok e pinje maoko bende koro kikele ere kaka irango ni chenro gi duto dhi e yo moro makare achiel kuom bombe mantiere e pacho kae mano boma no ma Kisumu bende neno kacha ni ere kaka ichano boma ma kamano mondo chope rang'iny mag bombe mamoko mosedongore mantiere pinje mamoko Ramogi Juang wantiere kar kae kendo koro wada mana rango ni gik mage manitiere kae ka warango nyaka sani ni chenro opogore ka koro wada rango weche go mag lupo Ramogi Juang mae ka watieko go ma en chal mar fwambo materi nyaka county ma Homa Bay jafwambo marwa Alia Beach bedo kanyo ka luwo chenro opogore ta ahinya lwenje mag kiewo e county ma Homa Bay ma biro nang'o ma biro Ramogi Juang kaluwore kod koko moseneno kata kantiere mano wacho ni e wi wach go mag weche go mag lwenje mag kiewo mag lupo e nam Lolwe mano e kind jolupo ma Homa Bay kod jolupo mamoko
ali abich luwo sigana makamano kendo kango yude yo moro makare ang okelo weche manyien mag migago kagi kacha koda ng'ich welo imore bende odiochieng' ma kawuono. Mane thuolo ma watieko go chenro mar mbako romo kidieny mokwongo mano mar chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch motimore aluora mari kacha SMS line wapodo yawo en 33600 kata kikawo picha ikawo picha no tindiko sigana tikete kacha Mwananchi reporting mantiere Citizen Digital app kiseyude kar kacha ibedo kod SMS wa men 33600 ioronwa kata message e Facebook mora mara Ramogi TV wabedo kod ng'eyo ni wach mane matuch kama intiere to nyalo oro jofwambo mondo chop iri kanyo kama intiere mondo wach makamano ochope wang' jowi mari miero mar Ramogi TV. Medikete mana kae ni mar ma en dwe mar 11 tarik 8 higa mar 2022 waduogo kod twak mwadaduogo go wadaloso kodi in kaka japiny omenda makoro iwacho ni mar piny owacho monego bed ni chwalo ne mbalariany ka ochunge odhi kelo chochni machalo nade section mar somo taenya e tar somo mapachuka jolony dhi bedo ka nyithi sikul dhi bedo ka jotend dhi bedo karka mondo mi wabed kod twak kodi achiel kachiel wabiro kama intiere karka jabedo ni intiere mbalariany ma Kisii Jorongo University Maseno untiere kanjo go mantiere Moi University kama gintiere University of Nairobi bore Nairobi kae kachiel kod JKUAT Kenyatta University wadawinjo duondu Jotum kauntiere Mombasa wan kodu achiel kachiel chenro mara mbako romo ne mar koro sano wadaduogo kendo warango omenda e mbalariany pek ni kanye ng'ama nigi ting' maduong' riti masani waduogo kod twak jolony koro dhi bedo kod jo studio karka koro kikidhi mabor ikete mana ka. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mari pitu emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kelo malit ne masongo adhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mane Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Diagamo nyathina chata tu e bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre sa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, sa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, sa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup.
obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich, saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Chiemo kelo wa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny, tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane Ramogi TV, kik bai. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyo nagi, matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063.
Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Ana wuon abiro neno ni jopiny te ong'eyo ni ane min Bihan. Ritu biro neno gima welo biro yudo bang' chamo gini. Ing'eni nachako wicho makeup gi rwakruok maber nikech in John. Koro ok anyal weyo mondo ng'at machielo kawi. Wano ok wanyal keto Nyasaye ni kae. Nang'o? Nikech en gima osetur. Kosetur to ok onyal tiyo kae. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi. Ne antie. In bende inyalo bedo kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kod opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Nyakora Mugejwang waseduogo kendo wacho ni yweyo mwaka osani wakaw mana yweyo matin ka odogo to dhi nyime gi twak. Gino mosebedo ka walose gaming'a to motelo ne mano nitiere ng'uro mosebedo ka timore ka gi kacha kotenore kod chenro mag somo e tat somo ma pacho kae mano chenro go mag mbalariany. Wacho kanyo ni jotije mag mbalariany kaachiel koda jopuonje mago mantiere e mbalariany mopogore pacho ka osebedo kod ng'ur kaluwore gi gino ma odira mokalo. Jatend migawo mag weche somo ne wacho kanyo ni omenda ma sirkal duong' ma igoyo kaka janyuol en mor ne owete kaachiel koda nyimine. Jogweng' bende mor. E kinde mokalo ne gigoyo nyaka arambe. Akia ka pod gigoye nyalo bedo ni arambe pod igoyo kaluwore kod pek mar ngima ma sani nitie. Arambe ma kamagi ni igoyo mondo mi nyathi oyud omenda monyalo tiyogo e sikul. Mano e yore mar wuoth, yor somo, mano yor chiemo, bedo kata konyo gik matimore ka gi kacha. Kata kamano bende nitiere omenda machielo bende ma nyithi skul nego bed ni ndiko kata oro kwayo mondo mi gikonyre godo. Moko osebedo ka yudo kidienje mopogore kaluwore ni donjo maromo yudo omenda maromo nade mondo mi chak tiyogo. Mane omenda mawuok e agulno mar somo miluongo kanyo ni HELB. HELB ne osebedo ka konyo nyithindo e yo machalo nade. Nyithindo osebedo ka tiyo kode, mago jopuonjre mantiere polytechnics, mantiere TVET, mantiere kuonde mamoko mag tat somo. Mano moting'o gik mopogore mano moting'o nyaka iwacho ni mbalariany bende nitiere kar kanyo. Jopuonje nigi ting', jonyuol nigi ting'. Ka dipo ni ogolo omenda makama, oganda moko wacho ni omenda nego gol. Mano kaluwore kata gi jatelo mag mbalariany no mar TUK, mano Technical University of Kenya, ma bende koro osegolo ote mare kendo ni oboke ka odiochieng' ma kawuono. En owacho ni omenda no nego gol adieri kendo mbalariany kik yud omenda machalo kamano. En gi paro ma opogore. In inya bedo gi paro machalo nade. Nyithi sikul nyado pek mage
arwakini machiegni. Chenro en mar mbako romo, nyinga Cleophas Oluoch. Kaka pile, mbaka ni okwago e kendwa, wago e kodi kama ntiere karkacha. Gimomiyo yawo SMS line marwa, maen 23600. Facebook wantiere live mar Ramogi TV. En achiel kende piny mangima, en gi tikno ma blue, manyiso ni en verified. Koro kido mora mora mowuok moro mopogore, mano ok marwa. Marwa en mana achiel mantiere karkacha. Tiyudowa e YouTube bende, @Ramogi TV. Kanye kama wantiere en bende en verified. Gigi duto ntiere karkacha. Twitter wantiere Ramogi TV KE. Tudri koda e fan page mar Facebook mano Cleophas Oluoch. Mondo mi watudre penjo mopenji kacha kata page mar Ramogi TV iye iduoko to wadhi somo gimane chenro ni mar mbaka oromo. Mbaka ne okudago kendwa ka waonge welo ma wan go e studio kae. Kawuono an gi mor mar bedo koda rowere kachiel kod jopuonjre ma pod ntiere mbalariany, to gin bende gin jotelo mag jopuonjre mantiere mbalariany mopogore pacho ka. Iwacho ni nyidendi nyalo biro mokwongo kachako timo nyiso ni jok mage mantiere karka. An ka gi Merrill Aluodo. Merrill Aluodo en japuonjre, bende en jatelo mag jopuonjre e mbalariany no ma University of Nairobi, mano ma UON buore Nairobi kae, machiegni Ramogi TV. Erokamano. Kamachielo bende wadhi bedo kae koda mano jatend jopuonjre, mano e riwruok mag jopuonjre mantiere e mbalariany no ma Kenyatta University, mano Teddy Odhiambo. Teddy Odhiambo Jamigori, rekora wan kod Ramogi TV ka machiegni. Erokamano jaduong' Cleophas. E kindegi duto wada mana poro wach kendo wago mbaka e weche motenore kod dongruok mag nyithi sikul kachiel koda ka chenro mopogore opogore mag somo. To motelo ne mano, wawinj pach jopuonjre ma utelo negi. Odiochieng' ma kawuono adatere achiel kachiel nyaka nyawadwa Walter Nyambaga. Walter Nyambaga ogo tach odiochieng' ma kawuono e mbalariany no ma Nairobi, mano University of Nairobi, mondo mi okel matwak gi jopuonjre mantiere karkacha koyudogi. Penjo maduong' en kanyo ni omenda michwalo e mbalariany ponono chunge ere kaka odhi rocho chenro mag somo e mbalariany kata gik moko mopogore opogore matimore. En kinde moro madhi neno ka ntiere ng'anyo mathoth koso oyo. Walter Nyambaga, koro bagnwa twak kiporo wach gi jogo men go kanyo mondo abede kod ng'eyo ni gik mage wacho to pachgi gin mage kotenore kod twak marwa e mbako romo odiochieng' ma kawuono. Walter. Cleophas, good morning and good to see you. Nikech ani mbalariany nyaka nakonga chochi kendo bende anwali gi kisungu maleo mokalo mana mar keto wiyi e tago nikech wantiere mbalariany mano mabendo mipek malich mokalo, mbalariany mosegolo wik jogo ma wigi otimo jere malich mokalo. Miyo wago mana mbaka gi moko kuom jopuonjre mantiere kaendi, wabilo pachi kendo bende wawinj to gino wuona wacha jatend migawo mochung'ni weche mag somo pacho kaendi Ezekiel Machogu olodo igi machalo nade koso bino boke bet ka koro chod mokalo e katiegruok kaendi. Mokwongo kapok adhi nyime king'eyo ni weche giendi oseyudo kwet mokalo kotenore kod telo mago mopogore opogore mawuok e mbalariany ma pacho kaendi. Koro gi seche giendi miya thuolo deka moko machuok Cleophas mondo abil wach kod jopuonjre mawuok e gwenge mag Luo Nyanza ka kod achiel kod alwora mag ka moko bende wuok mabet ka seche moko chorre matin galwora mar dho wadh nam Lolwe to kod dho wadh nam Chumbi. Gi seche giendi abilo wach kod wuoyi mathiring'iny ahinya, wuoyi ma bende koti odonjo kuome ka. Jatelo, iwinjo gima Ezekiel Machogu wacho mokwongo machiegni Ramogi TV? Erokamano ahinya Walter Nyambega. An iluonga ni Patis Ajwang' Otieno, ajaw yo Makagwa modak Migori, ma somo weche mag siasa e mbalariany mar Nairobi. Erokamano nikech isemiya nying koro gi seche gi Cleophas ibiluonga ni Nyambega kwa dhi mbele. Iwacho maber ni isomo weche mag siasa to seche moko weche gindi motenore koda kit gino mowuok e lew jatend migawo mar weche mag puonjruok seche moko inyal tene kod siasa kino wuona gi pachi kachiel kod pach rowere mayudo tiegruok e mbalariany mar tat somo ma University of Nairobi kaendi. Gini ukawo go nade? Wakwedo e okang' mager gigo mane jatend migawo Ezekiel Machogu mochung'ne weche mag somo e piny ka nowacho kotenore gi golo atamalo mag omenda mimiyo mbalariany mopogore opogore gi skunde moko midendo ni TVETs e pinywa ma Kenya kaendi. Moloyo nikech wang'eyo ni kuom sani piny mokwongo tek nyocha koka jopiny noa e korona, ji pesa onge, gi tije bende onge. Waseneno bende sirikand ker William Ruto sani dwa medo atamalo mar juoko e piny mar Kenya. Kuom golo omenda ma gimiyo mbalariany mopogore opogore e piny ma Kenya kaendi, gibro dhi
pek no bro dhi ne jonyuolwa mandala. En kaka janyuol onego ng'e moloyo jok moko duto ni ma pek ma ting'no ok bi ting' gi more than one person. Magi ting' miting'o gi jok ma sani onge tich gi jok ma ijuogo atamalo man malo. Koro wamedo penje niya, kama giduto te itimo kod sirikal achiel, gidwa ni jo Kenya oring kanye mondo giyud konyruok. Erokamano nikech nakoni ni okan kenda winjo pache kanyo endo. Ago mbaka kod iluongo ni gavana achiel kuom jodito ma bendo mako pacho jende kendo bende iwacho ni giromo kode mokwongo kapok ochwal ne go piny owacho to kendo seche moko tenda e mbalariany. Wi mathiringi nya neno ka bende koyo ni ok chuchi baba machiegni Ramogi TV. Ana tegno kendo koyo ni ok nyal chucha kada mati. Ani luonga ni Peter Nguka kendo ane governor mochung' ne campus maka. Ana wuod Suna Migori. To koro gavana chal kagima opuko to kode mbalariany kaendi kendo wachni lungo wang'u mokalo. Samoro kit kaka rang'eny michwalo godo weche mag tayo mbalariany kachiel kod neno ni dwaro mar rowere ok obedo kod ng'ikruok. Gavana koso bin nyithindo se ndonyo ng'wecho chopo kumi kaka gichwalo kwayo margi. Walter, wach mar government golo pesa magimiyo mbalariany ni en wach ma oseketo kendo comrades sani higi owang' mokalo kendo ka ginena ginyisa ni governor watim nade, governor pok waneni kiwacho wachni kendo nyiso ni kawuono adwa wache. Kech king'iyo government sani universities nigi pending bills maromo bilion 27. Igni 3 mokalo debt ni ne en bilion 13. Kech ineno ka debt ni omedo. Nyocha waneno ka government Kenya Airways ne nigi debts kendo government nodhi ogolo negi debts go. Alafu sani universities kaka Moi, Egerton, universities githo. Kendo wakwayo government ni wach mar wacho ni ok gidwa dhi miyo universities gi omenda, mano wach mwatamore. Watamore wachno, mano wach mok nyalre. Kendo wacho ni gidhi gimi universities gi pesa mondo konygi mondo gichung' malo kendo. Kech kata ka penji Walter, ka in gi nyathi, an jirandi, be anyalo puonjo nyathino, dong in mipuonje kendi. Kendo sponsors maya loka gi oginya biro ka mondo gichulwa kendo pesa mar training. Pesa madwaro kuomgi en pesa mar research, ok pesa mar training. Koro government nyaka chul pesa mar training. Ogeyo mara moranya kwa mgajonga koni nyaka adhi nyime gi kawo pachgi mondo mi gin to gi ket wachni kuma nade. Agombaka kod nyaro nagi moro ka bende lawu gi kuome metutip mokalo rwakore lony mamalo. Wabiro winjo ni to en to kien owuon wachni owe ka chunye go kibikibi koso ineno ka kata kapo ni pesa ni olwese oko to pod chwalo yudo chenro mag somo pacho ka ahinya te katiegruok ok nyal weyo ka seche moko nikech wacho ni joma nyiri gi ng'awo to winjo ni wigi bedo mabith mar reso gweng'. Okay, ginyinga iluonga ni Loving Laura, anyaka rachonyo Homa Bay County. To gisani wachni en wach ma omako gi buok sana nikech king'iyo somo en gimon mego beni bridge gap jomonyalo gi joma onge godo. Koro sani kidwa golo pesa ni nyisani jok ma onge godo gi fini gidwa gole kanye. Asto mar ariyo pesa mudwa golo ni ntiere nonro moko mopiedhi mitimo ga university research. Koro pesa gi university gi mbalariany dwa golo pesa kanye ma tero ne nonro gi. Ingeni onego beni kapok wame comments moko wang'iyo ni like gini ko atime odhi konyo nang'o kata effect mare dhi bedo nang'o. Erokamano karachuonyo chal ni ubiro tego wang'u e mbalariany makani nikech chal ka gima dwaro makende mondo mi dwach rowere odhi no makare kata kopore gi kit kake kao wach mose wach kod jatend migawo dwaro nitiere mar keto ikruok malach kendo bende neno ni lokruok obeti. Agombaka ka kod wuod Siaya machiegni osiepna no kale odhiango donjo kuwi mokalo ibiro wacho nyingi to penjo maduong' ni to chal ka gima nyal nduso omenda ni endi kose nduso omenda ni nyalo kelo ng'ikruok kino wuon ang'eni in achiel kuom jok ma bende yudo omenda mar sir miluongo ni HELB wach mantiere mapek ma imiyo mbi. Erokamano Walter, iloso gi Francis Omondi. Omondi Jasiaya Ugenya kendo an achiel kuom japuonjre ma mbalariany ma Nairobi kae. Wach ni en gino momaka gi wuoro ahinya sana kendo en wach ma ka ok wachung' kata mana motegno sani ma wawacho ni gigi wadhi kawo gi kaka gintiere ni
dhi bedo marach kabisa. Joluo wan jomong'ere kendo wang'ere ni ka gimoro biro mobedo marach to nyaka wachung' malo mondo wawach ni gini to ok dhi timore kamae. Kirango gik ma sirikal mosedonjo sani temo nyisowa, sirikal wachonwa ni wakaso kanda kendo watuo kanda ni gigi biro timore maber, gidhi timore maber kanye. Ka sani ka koro mbalariany somo oseng'aw malo ma chal mana ni sirikal temo wacho ni mbalariany moro amora nyalo keto omenda ma gihero mondo gikete ni nyithindo ochul kaka gidwaro kamano. En wach ma osekelo kuyo ni kila ng'ato. Kumora amora ma ji nitiere ywak, awuoyo gi jopuonjre ma jowetena ma an atelonegi kendo gi ywak matamore gi nono. Kendo an gima nyalo wacho en mana gimoro achiel, ka sirikal ok en machiegni kata ready mar tiyo gi ji, ka sirikal ok dwa tiyo ne joge manomiye kura, to giwerego gino wan wanyalo timo. Oseng'ere kendo jombalariany gini jogo mamiyo ga piny ka piny, miyo piny ka piny, seche moko ka gik moko tek to miyo piny gigo minyalo tim mondo gik moko bed mayot. To an asegolora an achiel kachiel Francis Omondi ma Jaugenya ni dhi bedo mondisore mbele ka, kendo atemo mana nyiso sirikal ni gima ginyalo timo ka ok ginyal miwa omenda mar university ni to kata mana osuru ok wabichulo, mano ok wabichulo. Erokamano. Owacho ni dhi ndisore mbele ka endi nyakora moga jwang' mano pod wakawo mana pachgi to koro kalure kit kaka nondo mosetim ewi wach mowuok ni endi chalni ponono omenda maketo kod mani ondose to biro chuno janyuol kachiel kod jopuonjre mondo medie balang' magichulo kaka moko kuom omenda mar chwalo kuonde mag puonjruok. Evans machiegni ka mondo mi koro imbi gol pachni to ponono koro wach ni koro omeda ne pesa gimiluongo ni school fee gi dholiech dhi chalo nade? Hapa an iluonga ni Evans Ouma mawuok Sai Konyango mosomo Sai masani ni mbalariany maduong' mar Nairobi. Ana wacho ni ati maybe gima ne siasa wacho nonindo kasto kochiewo to amua ne wacho cha gino. Wan kaka student mbalariany mopogore mane Kenya ka wa hope ni gima no wacho no ok en serious. So ponono ni en serious, wang'eyo maber ni education building ni manaka wan kachiel kaka student mbalariany mopogore wabiro chako wuoth kachiel pile ka wan e dhode ka nyaka chieng' Ruto ng'eni student nyaka som. Kane Ruto timo campaign noketo chata moro gi peji itemo wacho ni uchano bago ng'anyo yo machuok koso yo machuok gi yo maduong'. Erokamano mano pache wuon to Cleophas gima duong' e kinde mane odonjo ka ni ne gin koda put mopogore chalni dang'ni mar paro kalure kod weche motenre gi kit kaka twagni endi dhi nyime osego gi kihondko kien owuon nitiere omenda kachiel kod kit kaka jopuonj kachiel kod jopuonjre osebedo ka yudo resruok malach kotenre kod omenda piny owacho chwalo negi kendo dwaro nitiere mar nduso gi kolure gi kit kaka twak makoro dhi nyime ni endi nyalo bedo ma nyalo kelo ng'ikruok e yudo yot e weche mag somo kino wuon kichako kod nyingi. Okay, an iluonga ni Ogabena Dobina Jamigori asomo e mbalariany ma Nairobi ka. Mokwongo kada wuoye wach pesa ma government osebedo ka miyo nyithi skul ma jo mbalariany miluongo ni HELB. Gisani osebedo kodeko kendo miyo wasesandore skul ka mok bere. Nwasemiyo gi warning mar deni okadho jumani. De kiny wan mane dhod gi ka. Mana achiel. Mar ariyo, ka government dwa ni ging'ad pesa mineno imiyo jo mbalariany kata jopuonjre gi skul. Ka gidwa ni ging'adi to gimany yo machielo ma ji biro somo go e Kenya ka. Mano kende manyalo wacho negi. Erokamano. Chal ni gima duong' ni comrade chal ka gima ni iye ni nono kendo en bende moko kuom nong'no miywago ka gilieko ni omenda maketo kod mano osebedo ka jologi kendo kata ka gin gi teko e kinde ma gitayo chenro gi mag yudo somo opogore. Cleophas yiena koro adong' gi ji ariyo kende to bende tika chenro ni endi wuoyi ma bende orwako akwach ka ni kod paro mare owuon owacho ni seche moko kit chopo dwaro mar jopuonjre nyalo bedo kod ng'ikruok ponono omenda maket kod mani okidhi oko to kata ma jopuonj owuon bende nyalo bedo kod pek mar chopo e klas. Erokamano Walter ginyinga en Ali Kefa wuod Siaya Bondo tur gi Raila. Koro wach gi jatelo no mochung' ne weche mag somo e piny kae moluor Machogu gino weche ma kono beni itimo roadside declaration. Ingeni over the past few days jotelo bosi ni kar Ker Ruto sebedo ka wacha roadside declarations.
ng'eyo ni nitie stakeholders e sector mar puonj ka. Koro onego bed ni jatelo no bet gi ji te to giwinjre, nikech ka ne ker timo campaign nobet gi jotende mag skunde kendo ne giwinjre ni kata mana ELB obro medo kiwango mimiyo ji. Ing'eyo ni ELB is an agency under the Ministry of Education. Erokamano. Eh. Yo machuok ahinya osiepna. Erokamano. Sa bet ka koro wewa ka waonge gi wengewa. Ponono omenda ni ogol chuth. Dhi chalo nade kata okang' mane makoro jopuonjre nyalo kawo? Gin owuon okang' mane minyalo kawo? Gi nyinga Anogol Steven, ajapuonj man mbalariany ma Nairobi. Yes. Okang' ma wan wasekawo, nyoro ne wan gi meeting kaka leaders mag university. Ne wamiyo government 48 hours, masani ang'eni hours gose dok piny. Wabro dhi e ndara, ma wakonygi ne gimiwa ratiro mar. Erokamano. Nyokora magajo nikech nakono ni abro tieko gi karachuonyo obro sodo kama chiegni kinde ma kawo pacho ojana moro ka nikech asekoni koro watieko. Baba Ponono ni onge lokruok moro amora motim, chal ni midhiero nyalo chopo mbele kendi. Kaka jopuonjre unyalo timo nang'o? Ubro chako solwetu e ofuko mondo ugol mbalang' mabet ka seche moko nyalo bedo mojuol ne ma uchulo sani, koso udwa timo nang'o? Anena wach maler kabisa ne CS mar education. Kichako gi nyingi. Nyinga iluonga ni Alphonse Otieno Yuku, awuod Kasgunga, Mbita Suba. Yes. Anena wach ni onge balang' mwadhi golo ofukniwa kata jonyuol wadhi golo ofukniwa. Anena wach maler ni ka ok CS odwoko weche mana wacho, oboke ng'eny Nairobi ka wabro turo mondo wachope ofise mondo nyiso gi omiyo pesa ok nyal chope e skundewa. Erokamano. Cleophas, winjo ka kit kaka jogi chalo kendo bende winjo kit dwaro ma gintiere godo kora nyade mang'eny pile ka pile kwayo ka nitiere seche moko lwari e Lwanda seche moko chopo kare. Koro to nikech iwacho maber ni bende ne nitiere nyadendi moro manogolo pache, koro dwaro nitiere mar winjo ni to Ponono seche moko omenda maket kod mane obiro bedo kichwale kendo bende dwaro nitiere mar keto e tim gino mane moko kuom tend mbalariany mopogore opogore wacho ni jatend piny nosechweko gi mar keto e tim ma kopo ni odhi makare kata bed ni olwar to seche moko nyalo kelo midhiero matut. Wach ni mogik, Loren. Okay, kanyalo wacho en niya, omenda ni kogole ng'e ni thoth ji ok gidhi nyalo biro e mbalariany. To kok ginyalo biro e mbalariany, ang'o ma ginya timo malong'o? Dong'e na koro increase in crime, like society ok dhi bedo moro ma like nyalo ting'o ji te. En ni an nyaka kaw ir ng'ane koka nyalo bedo. To gi pacha, to jatend weche somo nonego par malong'o gik moko kapok owacho. Erokamano. Cleophas obedo mondisore kendo kaluwore kod thuolo mantiere yiena mondo aduog kumi e studio kanyo mondo idhi nyime kod twak makero kod bani mak mana ni ok giyie kata bende ok girwako yono makare chenro ma osebedo kadhiyo nyime, mak mana ni nyaka chop sechegi biro bedo mondisore ka oganda orito kendo winjo ni to gin lai mage mokaw. Kachiel Cleophas, back to you in studio. Na chako gi dho liech yiena mondo atiek kod dho ombogo. Ana migi gi dholuo to koro agoni mana erokamano Walter Nyambaga. Bago twak mamit ahinya kendo koro ka idhie luwo chenro mopogore opogore e kaunti ang' wan kodi ka mondo mi ang' miwa moko mathoth. Erokamano ahinya kuom paro maliw ma wayudo kowuok e mbalariany no ma iwacho ni mano ma Nairobi, University of Nairobi, iwacho ga ni en ga mana achiel kende kama gintiere kar kacha. Jok moko bende ote medo mana donjo kar ka. Koro nyakora moge juang' sani koro oda chako twak ma kama wadhi bayo nyaka kaunti ma Migori uchiegni gi Kisii kata wanya do jok mantie Kisii University, jogo man Rongo kata to wacho nade, kaunti ma Siaya, kaunti ma wacho ni kaunti ma Kisumu bende nitiere mbalariany mopogore opogore, kaunti ma Mabei bende ang' warango mondo mi waduog e moro makare. Nitiere ote mawuoro to mago ang' waduogo mondo mi warangi ni mar gidonjo kendo ka wamedo mana dhi nyime gi twak ang' wamiyo paro mopogore opogore. Teddy, yes, in kaka iwacho ni in jatend jopuonjre, riwruok mag jopuonjre mano ma Kenyatta University mo ni kusa korire gi jotelo mamoko, in kanyo kachiel kod jotelo mamoko mag mbalariany. Ara ni miya pachi kotere gi ni ma joma ntiere University of Nairobi owacho gi ote manuoro odiochieng' manyoro ka wacho ni jatend migawo mag weche somo ni mana gi seche maromo 48 mondo mi obi e lela kendo gino mane owacho cha olere kata ogole gino mane olieko. Erokamano Cleophas, kachako
wane jotelo mag mbalariany. Nyithindo makoro idwa di kaka idwa digi ni. To kapok achopo kanyo, asebedo jagoro mongirore dendo ni sekjen mar kus achiel onogo no. Aito nyocho yiera ker margi. Gombulu matamre gi nono. Omiyo wabiro ka mondo wawuo ne nyithindo mang'eny buora. Koro nyoro ne wan gi twak makende e mbalariany ma Nairobi. To ne wawang' kabisa kuom weche mane CS Ezekiel Machogu wacho. Ni koro gidhi golo omenda mane nyochi miyowa kaka mbalariany e Kenya mangima. Nyaka sanie Cleophas, omenda mimiyowa tin to universities mbalariany mathoth Kenya kaa sanie gidhi ka gima githo. Kenyatta University katiyo kode kaka ranyisi ni piny mogik gin gi gope ma dwe ka dwe iloro negi account mar bengi. Nango nikech gope. Kidhi e mbalariany ma Nairobi the same mane gima pod gikalie. Koro mano en gima ok wanya yie. Omiyo ka nyoro ne waloso gi jo media ne wawacho ni wamiyo CS Machogu 48 hours midendo ni seche 48 mondo mi obi e mbui to okwang'ono ne nyithi sikunde te mag mbalariany. Kamano. Kawuono entiere gwenge ma Kiambu. Iparo gima kamano dhi timore? Odhi biro mondo mi olos gi jopiny ko chiwo ler mathoth koso dhi rito nyaka chieng' ma jatend piny Kenya biro duogo. Ma pono no gibed gi romo margi mokwongo kaka jotend migepe. Wan kaka nyithi skul ne wasegolo wachwa. Koro wachwa no be mogik. Koro ne wachako kwane nyoro gi seche mane wagole wachno. Ni nyaka to obi mokwa wang'wono nikech onge wach mora mora minyalo bi tinyisowa kane waonge a decision making table. Wawacho ni students must be part of the decision making table. Koro sama ni ogolo wachno wane wakia. Koro akure. Koro kaka ne wakiano pod wakia. Koro nyako bi mokwa ng'wono. Mane kar chung' tiendwa. Mane kama ochung'e. An gi nyadendi Mary Laluodo machiegni Nyalego ka koro intiere kar kacha ya mbalariany ni ma UN. Gigi duto mosebedo kacha katimore. Iwinjo kowuok kuom twak mokwongo kane jatend migao Ezekiel Machogu ogolo wach machalo kamano. Ni kaweyo machalo nade in kewinjo ni omenda mabire mbalariany koro idhi ng'adi. Ka ong'adi gi kata kochunge chuth omenda moko dhi wuok kanyo mondo mbalariany otim weche gi mopogore pogore. Erokamano kuom luonga itwakni. Mokwongo kana winjo lendo no natemo winjo ama natemo paro mondo so that I understand gima nomiyo oamua lando giraina no. Lakini kuonde te kirango onge gimoro ma substantial manyisi mae is enough reason magiwachon wagolo pesa mwami mbalariany mupogre Kenya kae. Kata kaka Kenya sani wani kamarach uchumi oken nini moromo mondo gichak golo pesa mag puonj. Keche sani kin gi nyathi gimokwongo janyuol koido nyathi gimokwongo paren kako biro somo. Obodhi nursery kotieko, odhi primary kotieko, odhi high school. Magi gin investments ma watimo ni nyithindwa. Kawa keto gini obet matek. Joman go manyalo yude. Joma onge kodo kande ok nyal yudo kata gitem nadi. Kech ing'eyo nyithindo mariek ng'eny gidhi public universities. Kech public universities bet gin piny gin somo ma gigolo ben somo maber gigolo jomati
kuonde mang'eny nini sirikal idhi yudo wakili ng'eny wakili owuok University of Nairobi. Kiwinjo ka giwacho an wakili Orengo asomo University of Nairobi. Moko bo wuok e yu kata di mantie yu bende ng'eny aya mano is just an example. Koringe most nyithiwa mariek dhi university magidwa golo pesa gini. Ka ging'ado pesa jogi dhi kanye? Ko ng'ado pesa makamae gin gik mage manyalo bedo ni ponono dok piny chenro mage manyalo bedo ni dhi nyo oganda, nyalo bedo ni accommodation dhi idho koso gik mage madhi bedo kata ma omenda gosbedo ka konyo abiri tidi kata ngaduogo gir mere. Erokamano, nyaka kama osechope ni nyocha omed fees ne nyithi skul ma mbalariany ma Nairobi. Masani pesa mane gichulo 15,000 non okete monuore ochalo didek ogoye nyadidek kende ma gichulo sani mbalariany ma Kenyatta kendo mbalariany mathoth Kenya ka fees gi en siling 15,000 to kodhi ogol pesa matin mane miyo wacha to koro atemo penjora ni kare mbalariany gi mondo mi gimed dhi mbele gi chenro gi kako nego bedi tiende ni idhi med fees tiende ni kama nyithindo dhi ninde nyaka med negi bei kama nyithindo dhi chieme ma odendo ni messes nyaka dhi med negi bech chiemo kama wanegi electricity luongo ni power nyaka ang med bei koro gimoro amora dhi medo idhi med beche mondo mi wangi kaka wadino bugo ma koro sirikal dwa ketonwa ni kamano koro inyaneno kaka wadhi sandore to kamedo wan gi government sponsored schools universities 39 Kenya mangima, private owned universities 31, wan gi moko ma wadendo ni local partners 9 kaito wan gi regional partners bende 7. Koro jogi duto kogol kony mimiyo gi ni ineno kamano Kenya mangima kendo okane ka wadhi dhi e lai maber kamano kamano chenro matiere kar kacha gigi thoth nyakora moge jwang to da kamano thuru machelo bende mondo mi winji jal machelo monego bed ni wabedo go e studio ka odiochieng' ma kawuono mano Constantine mano Wasonga ma bende jagoro maduong' mano mar riwruok mag jotije mag mbalariany kaachiel kod jopuonje ne oloso odiochieng' manyoro kendo bang' loso ne makamano twak makamae koro dhi nyime wadeno winja ni gino mano wacho odiochieng' manyoro ka moko kuomgi bende moko ma Meryl bende osimulo ka somo no dhi bedo mag nyithi jomoko kendgi jogo mochan dhi chomo kanye wawinja ne koro kaka noloso odiochieng' manyoro kano twak kod jofwambo mano bang' romo mane gintiere godo mano achiel kachiel bore Nairobi kar kae wanya winja ne kaka Constantine Wasonga ne oloso odiochieng' manyoro. We want him to come in the open and tell us what he meant. Because as a union, we can petition the president so that he's being removed, he be removed there forthwith. Does he understand that the president signed a charter with the members of the university community? I expect the CS Minister of Education to go to Egerton University and solve the crisis there. Because himself, I'm sure, he'll not be able to earn 50% of his salary. I expected him to move to more university. Nyithindo duto me Kenya ka ok romre. Nitiere moko ma gin gi somo mana nikech sirikal chulo negi pesa. Koro konwacho ni sirikal ok bi chulo pesa, nyiso ni mana joma onyalo ema biro dhi e university. Koro kaka chama mar UWASU ok wanya yie ni Kenya ka kodi lok mana ni en mar jomoko lilo. Koro wanwacho kaka chama ni mondo minister no onyiswa gima nyocha owacho no ni no temo wacho nango nikech kaka wan UWASU ko winji sama ne jo uda gi campaign jatendgi no wacho ni obiro medo pesa mimiyo university gi asilimia 45 to bang' dweche 2 koro gidwa gole te koro wapenjo ka jo piny ka to nuwuondogi
nochako wacho ni pesa mar research mabiro dhi university obro medo from 0.8% to 2% mar GDP. To sani koro migolo gi teni kare kano o campaign cha no wuondo mana ji kaka chama mar Wasu wang'ado ni ok wabi yienegi Kenya ka ok en mar jomoku kende. Kenya en mar ji te. Kenya en mar ji te. Kenya ok mar jomoko kendgi. Meril, iwinjo wach ma kamano ka wuok kuom jogo ma otelo ni jotije matiyo e mbalariany kacha kaachiel koda jopuonj. En gimane ma iparo ni nyaka sani siasa kod singo bende manochiw e kinde kampen. Bende nitiere geno moro amora ni nyalo losgi kata chenro nyalo dok e wang'. Kuom sani kaka weche dhiyo dak wakia nang'o ma jogo gin go i plans maggi. Kech taka uno wanyalo dhi nindo kiny wachiew wawinjo ne gimoro kendo med bei ama gimoro igolo. But iluongo nade gimoro ka somo in nyathi sama biro i mbalariany en gi mor en gi kaka jagoro wacho nite gimiluongo ni research universities. Nite nyithindo man gi obwongo ma gikelo nini iluongo nade innovations manyien. University ema chulo research gi dhi through. Koro the moment ka pesa ok bi mbalariany gika ina gi ok bi tagin giwegi kaka gin ema ginyalo golo pesa makonyo mbalariany ok gibiro ilere nikech onge kaka gidhi mbele. Sani daki wach ne ing'eyo gima kinyi idhi winjo ka CS moro wacho nikech kata wach strike madhi mbele mag jo Kenya Airways koni CS the media korwako sati mar the branded shirt mar joma iywak nigi. Koro wachopo kama kaka wan nyithindo nyaka warit owetewa mabiro chien nikech kidhi dala gi penji mbalariany chal nade itimo ang'o. Koro chieng' mo kidok dala ng'ato gisin an in ndalo notemo an sani daka donje. Kech an kana donji higa mokwongo nwachulo 28,000 kaka fees. Sani joma donjo chulo 59,000. Manyiso ni omenda mane sirikal miwa oduogo chien inus. Manyiso kagigolo nyathi ma kawaida dhi chulo gimoro 1,130. Mano gima tek nyithiwa. E kinde ma gigi te timore, achiel kuom jotelo mag mbalariany mopogore opogore, Vice Chancellor mano mara TUK, mano Technical University of Kenya, owacho ni omenda ne diere nego chunge. Kaito piny owacho rangaranga chenro mopogore opogore kaka odhi donjre kacha mondo mi ochudi. Kaka Meril wacho, Teddy, omenda gi kapo nono ni ng'ado gi nus, ponono koro ero kogole duto, pek dhi bedo nade. Nikech sani bende nitie sigana moko mantiere oko ni oganda kata jopuonje mantiere mbalariany gikale chiedh nade mano kaluwore kata gi deko mar biro mar help. Ponono ni help ni bende chieng' moro ibiro chopo to wacho ni oyo ero wakete bathe koro nyithi skul ochak bedo kar kacha. Pek ma nyithi skul kale kopogore kata kaluwore gi wacho ni ngima makoro sani bende oidho ahinya, nengo ngima makoro oidho gin mage nikech moko nyalo wacho ni mbalariany kata kusedhi ule suit maler kamano to pani jite rwako suit machalo kamano e mbalariany moko kale matek. Mana dieri aparo ni ng'ato ka ng'ato nigi pache, omiyo paro mano golono wakawo kaka mare kendo yiene nikech Kenya ka nigi katiba oyiene ng'ato ka ng'ato wacho pache. Mar ariyo ing'eni neno ka koro wan wakiko kisungu matin to wakete dholuo. Tiende ni wiwa leo odino kwayudo nafas mar bire mbalariany ka
Dina loda okikara kisungu makore ne okiko kanyo giluono. Totemo je boko wagelo kata wuoyo te. Kamano. Koro magi weche manyaka wang'i matut. Kasani nyocha help odeko donjo ne nyithinde account. To sani gima wadwaro nikech josiasa gi nyocha miyowa singo. Ne gikoni ka gidonjo to help chande idhi loko bedo mich kuom tich matek manitiyo moichope mbalariany. Sani kama ochope ni seche moko ikia to biro kata okobi. To kama koro wachiemo ni be wakia tidhi gole mondo mi koro wachul sendigo wan gi wan owuon gi orwa. Sani wan kama wantie ni ema wamanyo kata 500 200 mondo waor dala ne jonyuol. Koro kodhi ogolnwago wan onge jonyuol ma oronwa, nyithindo ng'eny, nyithindo thoth makata Kenyatta kamae suta rwakone, lakini wan gi ji manindo kech, wan gi ji mokia kata ni kochopo tieno to dhi nindo kanyi. Koro magi gik ma ok wanyal yie kata matin. Kamagi gima oganda kale inyalo turi kodwa bene nyakora mogo jogo miwa pachi ne po nono ne omenda maka magi ogolo do mana dakika ariyo kene to kawiwa mokwongo to koro ka bende awinje pacha. Meril ntiere gik mopogore mantiere e chenro mag somo e mbalariany. Iwacho kanyo ne po nono ne omenda maka ma owuok kendo somo bedo mana jogo mantiere godo. Oganda moko mathoth ok dhido thuolo mag donji. Winjo gima Lovin Laura wacho mana achiel kuom jopuonjre mantiere UN kacha ma bende winjo kwacho ni nitie oganda manyalo donjre weche mopogore mag kuo achiel koda mago manyalo rocho arita kapo nono ok gidhi e mbalariany. Po nono ne ok giyudo thuolo mag donjo e mbalariany. Ngie kuma chielo bende mag nyalo donjo ma po nono gima nyalo bedo mayot. Ka nyithiwa ok odonjo e mbalariany gidhi bet kod gik madgiyier timo dhi bet matin nikech kata ng'eyo mare betin. Ng'eyo mare ogik gi kama ochope e secondary kacha. Mbalariany mi nafas mar romo gi joma opogore, paro mari lokre, kata ka onge pesa nitie inyalo loko paro, inyalo yudo yore imanyogo kibiro nyithindo kiwuok dala ibiro somo Nairobi nyaka ipuonjri dak kaka Nairobi dak chal. Manyiso ni paro mari bedhi lokre. Sami dongi dala ikia wuoko kacha chal nade. Koro idhi dong g kapachi be olor mnag kanyo. Manyiso ni madhi kelo pogruok e kind oganda joman go kod joma onge go. To joma onge go dhi temo yore mag ginya yudo mondo gibe giyud. Koro mae e kind rawere dhi medo kaka nawacho crime rate dhi medre nikech owacho ni ng'acha go kata kakao pod onyalo yudo. Ero kamana inya Meril aluodo kachiel koda Teddy pod ntiere karka sangweno serom wadaka uyuyo mokwongo ka waduogo paro mawinjo University Nairobi kacha koro da chwale ni jopiny e kaunti ma Kisumu nyakora moga jwang ang waduogo warangi kaunti Homa Bay Migori giwacho nade pat Josiaya to gin mage ka to wadhi nyaka Mombasa mano e kidienyo mar ariyo ka ang watieko chenro mar mbako romo koro chako sani e yweyo mwaka osani ka waduogo wadhi kocha achiel kachiel twak pod dhi nyime or ote machuok SMS line en 306 Facebook wantiere live Ramogi TV ikete mana kar kae maen Ramogi TV waduogo bang' yweyo mwaka osani. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Neni iketo chenro makare kapok ikawo hola. Neni ing'eyo chal mar hola no. Kapok iketo sei, to onego iyud pach jalony e weche mag omenda. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyokora mogajwag ne wakoni ni wakaw mana yweyo matin ka waduogo to wadhi nyime. Koro sani yana mondo wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu nyawadwa Millicent Adhiambo. Koro bagnwa twak e kaunti ma Kisumu. Jopuonjre wacho nade, jodak e kaunti ma Kisumu wacho nade, chenro mag somo to koro nyaka sani bende gin gi geno moro amora. Millicent, bagnwa ne koro wawinja ne pach jopiny. Ero kamana nyakle ofas achiel kachiel ka bendo wauke kaunti ma Kisumu kaindi mbele kar tiegruok kata mbalariany ma Maseno e boma ma Kisumu kaindi ka wang'eyo ni mbalariany en gi bade moro oko yoseme ko chato mar boma ma Kisumu bende nitiere kanye mwabago nwe twak kotenore kod twak ma bende wan godo mar chandro mar ng'ado omuom ma bende ikonyo godo jopuonjre ma bende somo e mbalariany kaka wang'eyo ga pile ni nitiere jopuonjre mang'eny ma bende omuom ma bende piny owacho chano ng'ado niendi emeso konyo gi ndalo duto ka gidhi ata ka gitiegore e mbalariany kendo bang'e ma omuom ma bende gichulo ga bang'e ka giseyudo tije e gigo ma bende gisomo mopogore opogore e sectors mane giyiero. Ka kamano gi thuolo ni endi wadang'eyo kokalo kuom jopuonjre moko kaendi ma bende ang' ne gilerwa ni to chenro ma bende piny owacho chano chungo mar weyo ma ok gichwalo kony ne jopuonjre mag mbalariany ni en gino maber to odhi chomo kanyo to ere kaka odhi hinyo kata bero ngima jopuonjre nikech wang'eyo ga ni lwedo ok romre. Samoro nitie jogo ma bende ogeno kuom omenda ni eka gisom kendo gikal kaka owinjore. Koro wach ni endi gin ginene nade machiegni nyakora mogajwang'. Ka ng'a chako kodi king'iyo kamera ichakna gi nyinge mondo ilerna ni to in chenro ni nyalo wachang'o kaka achiel kuom japuonjre ma bende tiegore mbalariany mar Maseno kae. An iluonga ni Philip Kai, an achiel kuom jombalariany ma Maseno University. Kuom wach mowuok mar golo capitation mar universities gi colleges en wach marach ahinya kendo en wach madhi hinyo jonyuol, en wach madhi hinyo nyithindo kor yor somo nikech iyudo ni nyathi mariek samoro oonge fee to mae pesa mane konye. Iyudo ni koro odhi lose moral mar bedo mar dhi school to mae kaka ngimane dhi rochore. Wan kaka nyithi school wawacho ni mano paro morochore kendo wakete kaka paro mar maundu mar ketho ngima nyithi school kabisa. Koro kwayo mane binya bedo godo ne piny owacho kotenore kod wachno winjo gichunge koso? Wachno onego gol oko kendo en wach moko onego bed kata obwongo dhano mangima. Dhano mangima ma wuotho onego bed ng'iyo kaka dhano nyawadgi konyore. To weche ma ji nyalo konyo gin ma weche somo. To weche somo mang'iso ni idwa rocho ngima piny, tidwa rocho ngima rowere, tidwa rocho ngima nyithi skul. Ero kamano ahinya machiegni kapok adhi iri kaka jatelo mar skul ang' ne alos kodi mondo in be imiya pachi kotenore kod chung'na mana gi kaendi kotenore kod wach ma kamaendi. Ero kamano ahinya an gi nyingena iluonga ni Wycliffe Otieno, an achiel kuom jopuonjre mar Maseno kaendi to kendo an achiel kuom jotelo motelo ni Siaya County Student Association. Ada wacho ni plan mar government nigo mar golo pesa mar universities odhi hinyowa mang'eny nikech jonyuolwa mang'eny ok nyal afford pesa ni. To through that funding emiyudo ni joma mang'eny iyudo ka disomi
kendo kata sani nitie joma ng'eny oko kaendi ma they can't afford kata mana rent. Tiyudo seche moko through that support ma government chiwo, onyalo golo some sort of this cash, ochulgo fee, to moko chulgo nyaka yore ne make rent. Omiyo an wach mane government ogolo, ndwa golo funding mar education no, an ok asire, kendo ko government ni odwok pesa no to kaber obed increase nikech nyithindo mang'eny timo ang'owa kalo under hard times. Pero kamana ahinya karo kaka in achiel kuom nyidendi wayudo ka tinde bende joma nyiri kata nyidendi baroga buk kendo gine sectors mopogore e obed mar tich mar siasa, to sani wayudo ka bende yor somo ni endi wayudo ka ji mang'eny gikalo tem kata chandruok mopogore opogore mondo migi somo, omiyo omenda mani chiwo gi government okonyo yore mopogore opogore. To sani chenro nitie mar ng'ade, inyalo wacho ang'o kaka iwuo kaka duond ng'ama miyo mondo mimbe nyiswa ni tineno nade en gino madhi thiro somb joma miyo ma bende nyalo bed ni wuoke kuonde ma kata familias ma yuto gini piny kosi paro nade? An awacho ni wach ni rach kabisa, ne wach mokwongo kuom nyiri. An iluonga ni Fancy Amondi, achung' ne jo Kisumu Poli mangima. Skunda mokwongo wan gi ji mang'eny, to shida mwapitia ng'eny waweyo skul ne wach pesa kaka ginyalo yudo mondo gidhi mbele gi wach sombgi bedo matek sana. To sama koro government wamua ni golo pesa ni kendo gichunge, dhi bedo malit sana ne nyithindwa manyiri ka achiel gi joma chuo kuom dhi mbele gi sombgi ne wach pesa ni emane konyogi. To kose konyo moko to pod wamanyo moko to ok wanyal yudo gigi te, wayudo ni wabedo gi shida matek koza kata sani pesa no pod ji ywago mang'eny, to pod kata kichule kamano to pod wan gi shida. To koro kogole te ji adi madhi somo, especially jogo maya e familia mok nyal, mane manya wachano. Koro kwayo ni kaka ne government kaka ng'ama miyo gi kaka gino nyalo dhi inyo ngima joma nyiri. Kuom kwayo na ana kwayo ni government ka diyie to owe pesa mane gichulo no mondo dhi mbele, mano nyalo konyowa sana kaka joma miyo, to ka gigole gidhi nywa mogik. Pero kamana ahinya machiegni kaka bende jatelo achiel kuom jotelo mag mbalariany, in inyalo wacho ng'o e wachno king'iyo kamera? Okay, mokwongo adwa ni mondo awach ni wach mar somo en ratiro mar nyathi ka nyathi e Kenya ka. To wach ma wawinjo ni sani Minister mar Education Mr. Machogu temo golo pesa kata omuom monego bed ni tiyogo siro nyithi mbalariany. Ok en gima ber nikech ka otimo kamano to gino dhi miyo nyithindo mang'eny ok dhi yudo opportunity mar somo. Wang'eyo maber ni tayari wantiere gi nyithindo mawuok e mieche ma gionge nyalo kabisa, to serikal osebedo ka konyo nyithindo ainagi. To mana kaka achiel kuom jotelo mag mbalariany kae mawuok Kisumu Poli owacho no, ni tayari government nosegolo pesa moko maber ne siro jok mantiere polytechnic. Ne waonge gi nyithindo mang'eny e polytechnic, to bang' serikal kelo pesa mane imedo negi to gimedo ma gintiere godo, omiyo nyithindo mang'eny ojoin polytechnic. Koro sani ka koro gigolo pesa no te, mangiso ni giwacho ni gidwa keto somo mondo bed mar nyithindo mawuok e mieche ma ji omewo kende, nyithi jomodhier dhi kanye. Mane penjo maduong'. Ne wang'e maber ni nitie serikal mane oyier igani. Kane gionge gi mikakati kata ka nok gijipanga kaka gidhi endeleza serikal, wang'eyo maber ni kocha joazimio bende nitiere gi promise mane giwacho maber ni gidhi keto somo nyaka mbalariany bedo nono. Mondo mi gidhi gipenj joazimio omigi manifesto mane gintiere gocha mane gidwa implement godo free college education, mondo mi gikaw mano gitigo mondo ging'i ni nyithindo te oyudo somo nikech mano en ratirogi. Koro mano e pachan. Pero kamana nyama chiegni ka watieko, ang ni gol na mana mas tichako gi nyingi kotenyo kod twak ma wan go mar golo pesa ma bedi konyo godo nyithi mbalariany. An gi nyinga iluonga ni Reinhard Bonke. I represent KMTC ma Lake Victoria kae. Kore we watch help ni. It is now becoming very clear that this government was not a hustler government, because inya neno kaka gisechako gigolo help ni kaka Magero sewacho ne konyo nyithindo ma nitie nyithind kiye, nitie nyithindo mawuok e familia mok nyal kabisa, nitie joma kata wan ma wachung' kagi seche moko nitie one of us moko madho kata chai, to be lunch bo seche moko onge go, sapa be itimango odhi nindo kech. To koro help mane konyo wani ema koro gidwa timango, gidwa golo, gidwa tere kanye, gidhi tere kanye ka gisegole, to nyithindwa gidhi somo gang'o duto mwenyewe
wacho ni en hustler. You can even get that Ezekiel Machogu, he is a beneficiary of this help. Seche moko nochopo kanyo nikech fee ne nichulo gang'o gi help. Koro wakwayo gi muolo kik gigol help no. Gino dhi konyo ji mang'eny. Mana kamano Cleophas, kionge penjo moro amora gi e thuolo ni endi, kaka isewinjo moko kuom ywak mag jopuonj no bende tiegore e mbalariany mopogore opogore, ka bende ne wan gi jatelo mo otelo ne nyithindo matiegore Kisumu Poli, jogo matiegore KMTC, jogo ma bende tiegore Maseno kaendi, gin gi ywak ka giwacho ni wach ma kamano koponi chik no endi obiro chopi ma ong'ad kony mar omenda no oko ne jopuonjre, to nyithindo mang'eny biro leo kendo biro hinyore ka wach sikul biro rumo, ka gik magalagala samore ma biro timore e ngima nyithindo. Ka kamano kionge penjo, aduogo kuomi e studio mondo idhi nyime kod twak ma wan godo. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wang' wemo ne dhi lar yodnwa weche mamoko ma bende tucho e kaunti ma Kisumu. Kata kamano ago ni erokamano kuom yudo thuolo mar twak kod jopuonjre kaachiel koda jokanyo mantiere gi hera e section mar somo to ahinya mago mag mbalariany kod tat somo mamoko. Nyakora mogi jwang' mantiere kar kae, weche pod dhi nyime. Wawinjo gik mawuok e counties mopogore opogore. Teddy, iwinjo mano jodak e kaunti ma Kisumu, mbalariany no ma Maseno, mapono nothoro romo go bende ka orango chenro mopogore opogore manitiere. Omenda makoro sirkal nyalo bedo ni ng'ado. Nyaka sani piny owacho osebedo ka golo omenda omenda michiwo ne mbalariany, mago manyalo bedo kata ni mago mag payroll, mocho nyalo bedo ni chulo jotije mag mbalariany, wacho ni jopuonje mantie ka gi kacha. Omenda ma kama kapono ni magi michiwo, nikech ono ka githoro dhi e ng'anyo mbalariany ma Moi, mbalariany no ma Egerton, kama gintiere. Wakiani mbalariany ma Nairobi ka bende samoro bende jo Uasu ma Nairobi ka bende ng'anyo ma KU bende gintiere kar kacha. Ka pono ni ong'ade kata kopogore gi pek mag nyithi sikul, chenro mag somo nyalo kethore kidieny machalo nade kata romo machalo ng'eny pono ka koro dhi nyime. Wanyalo neno kata ng'anyo machielo kabiro mbele ka mag nyithi sikul koso jopuonje mage manyalo timore mapiyo ahinya ma kotim. Wacho ni moko nyalo bedo moro mar kono sirkal ni wadwaro ni mae otim. Mage ma ponono nyalo rocho chenro mag somo. Nyaka sani nyake jo ywecho ma ywecho e mbalariany onge, nikech mbalariany onge kod pesa madhi chulogi. To mano pok ong'ol pesa ma sirkal dwa golo. Koro kogole to ok wadhi bedo gi gimiluongo kendo ni mbalariany. Egerton e chande ni otho, Moi to kachacha, kata KU ka wadasra wachukre, lakini wan bende wan marach. Koro mago jo ywecho, lecturers, jopuonj mapuonjowa bende ywago sara. Koro aneno ka wadhi kamarach. To wan kaka jopuonjre, aparo ni nitiere system miluongo ni electoral college system ma tinde iyiero godo ji. To ng'ama nokele gi paro machielo ni mondo nyithindo kik bed gi duol mar wuoyo kendo chungo tegno ne jowetegi. To sani waseriekore, sani wasechako riwore kaka nyithi jotelo e Kenya mangima mondo mi wabed gi duol achiel. To duol achiel ni ema dhi miyowa sauti gi teko gi mijing'o mar chung' ka wacho gimoro achiel to sirkal winjowa. Ok ni ikelonwa gik moko to waling' to wamedo mana hinyore. Omiyo madhi telo ne gigi duto obiro bedo mana ng'anyo mar nyithindo. Toke biro bedo ng'anyo mar jopuonj, nikech jogi te gin dhano. To dhano ka winjo marach to en bende nitiere kaka dende nyise ni tim kama. Jok manigi kech ok bininda kech, ok gibirito ni kech obi onegi. Nyaka koro gidhi giwuog oko mondo giwach ni mae nyaka bed giko mar chandruok ma wan go. To wan kendo an kaka Teddy Odhiambo, an mbele kabisa. Mano nyaka timre. Kamano nyaka timre, nyidende tuchung' kar kanye, nikech ma en ywak moro ma bende chopo iwacho ni omako jogo machuo, jogo manyiri, kamoro amora ma gintiere, ma koro gintiere mbalariany. Ong'e ber ni chocho chenro mag somo kelo midhiero mopogore opogore kama gintiere sani. Pek manitiere ka iwacho ni kaponono ka ng'anyo nyalo bedo.
in kaka jatelo mbalariany ma Nairobi nitie ka kinde mathoth ka unendara ka to tiagas gore kendo iwito gi ka gi kacha moko bende yudo hinyruok mane route ma inyalo hero ni ikaw kaka jatelo madhi bedo kacha kaachiel kod jotendi mamoko mantiere kanyo mondo orang ni adieri jatend migao ochiwo ler makare kata winjo dwach jopuonjre. Erokamano. Jatend migao en aparo chakre donji office kata wan kaka nyithindo pokwa mochung' ne joweteo pokwa yudo nafas kata maromo kode. Koro nyabet ne interaction modhi bet kode mokwongo en media kungise watimo ene mochako go media kungiso nodhi golo pesa Mikel University. Koro interaction bedo od media but achiel kindwa nyaka loke ochop kuma ji nyaka bed ni winjre ka winjruok wuoyo winjruok tamre ndalo mang'eny wang'eyo ni nyithindo nyaka gidhi e streets nikech kanye ma be jopiny oseketo wago ni kama nyakotim mae ka winju ndalo ma wantie sani mano ko ripo bene kama wantie bende okonyoga wuok muwuok ga oko to kosego tiagas ka jok ma uso maua mantiere kuinange street kacha ino ka koro girenga bende okonyo ng'anyo makamagi. Okonyo to ok okony mano koro timo equally nikech ok okony nikech samoro nyithindwa dhi hinyre jamoko ng'ato nyalo hinyre marach jomoko be nyalo lalo gikgi ing'e nyathi skul kolalo sim mano kendo budget moro manyien maduong' sana okonyo nikech be nitie gima iluongo na public arrest kin gi nyithindo mang'eny vijana gima kre giwacho ni mae gima wadwaro nyaka koro miu nafas mondo owinju buluongu jiwu nikech nitie a lot of economic implications. Kanyisa ni nyithindo donjo university way kacha giloro yo mtokni madhi State House Road kal madwa wuok university way okdhi nitie kata kuom seche ariyo kende pesa malal kanyo kende ng'eny moloyo kata magidwa goli skul ni koro kama mano wachopo kama mano okoripo bed kende okoripo bed e yo modhie mondo winjwa sani piny dongo wabe wadongo to jibe gin joma wigi tiyo oripo bed gi kaina gi waloso kapok waketo nyithindwa i hamsway mondo wayuda kaka ji nyalo dhi mbele e chenro mag loso kod jotelo mopogore mag migepe Merel kachel kod Teddy ponono untiere kod riwruok magu mabende untiere go ka un gi onsa mano e mbalariany no ma Nairobi kama chelo gi kosa mano e mbalariany no ma Kenyatta. Ponono usendiko ne kata jatend migao ka udwani mondo winje nyithi mbalariany nikech utelo negi ok en moro mar wuok tubiro wajofwambo biro kelo ni kamera to enketi kanyo ni losi wuoyo kanyo tieko to wacho ni wami seche 48 tok mana ng'o matimore bende odhi winjo ma wacho kacha kosunti oboke moro monego wuor kana mtene kata jalop wacho kata jogoro mongirore migao mar somo ponono kata sani ko onge poko chamo muma apis mare pod ntiere kar kacha nitiere jok moko mantiere apis ni bang' to kuma nyoro atwa mane mano kawo mopogore gi video makoro sani ntiere mbui ka jotend mbalariany wuoyo mago jopuonjre mane ma ukawo mondo mi urang ni wach ma kama diri ochopo ni jatend migao. Mana kaka nawacho Cleophas ka wachako ni wane mbalariany nikech wariek to rieko no osetimowa nyoro wabedo gi jofwambo ma wanyiso jatend migao mar somo Machogu ni okang' mokawo no rach to kawuono kabiro ka okinyi ka achiel gi jotelo moko mag mbalariany ne wasebolo barua e headquarters margi emomiyo achopo ka wawuoyo ka wasemiye communication wasemiye wach media to wachak waketo ne e yor ndiko omiyo wan kaka jotelo ok de waher ni nyithindwa dhi ndara dhi ringo gihinyore
wadwaro ni wakwong watiyo gi yore manitie kikatiba kaka diplomacy mondo mi owinjwa. To ok apar ni jogo bende ofuwo ahinya madang giwe mok giwinjowa ma wachope okang' moro cha, nikech ok en kata wan ma wadhi golo nyithindo, gin owuon wabro po ka gisewuok kendgi. Koro nyaka sani pod watiyo gi diplomatic means mondo wang'i ni wechewa ma wadwaro oyudo duoko. E oboke ma kamago ka yorne jotend migepe, paro ma kamano bende ochwal ne nyithi sikul kama obete kar kacha. Ponono romo kod nitie grube mopogore opogore. Maseno kacha winjo nitiere moko mawuok kore dhoudi. Ipenjo kacha koro nitiere mawuok Siaya, nyithi sikul mawuok Kisumu, mawuok Homabay. Ang'e ni joma wuok Homabay kara chonyo kacha Lovin Laura gi nitiere kar kanyo. Jogo mawuok e gwenge malengo, Merrill nitiere kar kanyo. Ponono nyithi sikul bedo kod ng'eyo ni yo mage ma ginyalo tiyo gi grube ma gintiere go kanyo mondo mi gichwal dongruok mopogore opogore. Mano e bwo dakika 2 kende mondo mi wadhi nyime. Iwacho ni kata yo ma ginyalo yudo go yuto mamoko bende nitiere kar kanyo. Erokamano. Nyithindo nigi paro mabeyo oko ka ma yudo yuto mopogore opogore ma nyalo sustain gi e school, lakini shida biro i keto paro gi mondo oti duoka returns. Ing'e kata Nairobi ka kidwa yawo ohala, ushuru kende midhi chulo ng'eny molo capital ma in go. Mae gima be timre ne nyithiwa. Unyalo ka Siaya County, wan go Siaya County College and Universities Association. En gima nitie, lakini koro manyo ka udhi romo, iwinjo paro maliw sana. Vijana paro nyiri golo pachgi, but koro kete implementation. Ido wacho watimru kama, jiogol kata watim 200 watim kama ni udhi chopo diere, nitie gimiluongo ni government policies. Sirikal marwa ok en favorable kuom vijana. Kata ka giwacho ni wamany yore moko ma waloso go pesa. Environment kende ma wantie ok yien waloso pesa ma gidwa ni walosno. To sirikal mar Asla. Noso Asla ibotingo mana joma tin. Mano koro be mamiyo bet ok en gima en reliable, nikech ing'isi ni tim kama, but kama uketo wiye dakitim kamano. But daka wacho ni nyithiwa onge paro. Wan joma wigi ler. En man kama wantie alwora marwa ok yienwa gero parowa gi bi wakel dongruok. Ere kaka unyalo loso lwasi no bed moro makare? Ang'e duogo mondo mi penj ikono kanyo ni kata kopogore gi chenro duto ma piny owacho ntiere go. Mane ma udonje un kuru kaka jotend mbalariany mondo ngima masani oidho, nengo ngima masani oidho, ere kaka unyalo duoke piny mondo bede yo moro makare kata ne nyithi sikul gik moro amora ma gintiere. Nyako Ramogi Jwang' ne wasingo ni waringo counties mopogore opogore, wadhi e county ma Migori kama bende nitiere jogo mawuok e mbalariany ma kono, kendo koro dama na winjo sani kaka Jo Juma bagono twak. Jo Juma Migori unade kata kama nitiere kar kanyo iyudo wa yo machalo nade, to nyaka sani nyithi sikul ma in go jopuonjre gin magi otenre kod omenda monego bedi koro ichwale mbalariany, to sani lieko ni ponono inyalo ng'ade kendo ok obi chopo e mbalariany manyore mamoko mag yudo omenda. George. Erokamano Cleophas, winji makare nyaka sama wuoyi ni wantiere e bal mar Kisii mayudore boma ma Migori, kama bende wadawuoyo kod jopuonjre ka otende kod paro mar piny owacho ni mar golo omenda mosebedo ka koro siro kuondegi mag somo. En gino mosekelo paro kuom oganda, bende mokuom gi ywak ni sama koro golo omenda ni koro dek thir somo mag jopuonjre maduong' mathoth, to ahinya mago bende koro wuok e familia ma ochando. Wantie ka kod jopuonjre mag mbalariany ma Kisii koro wawuogo mar ng'eyo ni to gin kaka pachgi gineno ka chenro machal koda mae dhi chalo nade, kata dhi ng'iyo ni to be nyalo rocho chenro margi mar somo kar jopuonjre e kuonde mag somo mopogore opogore. Adwa ni chakna gi nyingi, to piny owacho nigi paro mar golo omenda mane gichiwo mar jolos kuonde tiegruok kaka mbalariany. Mamae nyiso ni samoro koro jopuonjre nyalo yudore kama tek. In kaka japuonjre, buneno ka golo omenda ne nyalo thiro chenro mag somo magu kata yorego mag tayo kuondegi mag tiegruok? Erokamano Jalendo George. An gi nyinga iluonga ni Kevin Omondi Ochieng'. An japuonjre mbalariany mar Kisii University, kendo atimo degree mar education. Ane
fourth year kaluwore gi twak madhi mbele. Adieri mantie kokwa riambo en ni pumping pesa public universities en gima onego bed ni en eternal. Ok onego bed ni you think about stopping it. Gima onego bed ni uparo en ni onego mede obed mang'eny. Gole is not is not a solution. Koro nyaka gi sani students mang'eny we are embracing education. Sani ji mang'eny embrace education. Kata no janyuol sani kinyuol tiparo mondo nyathino dhi school osom. To ngima tek gadiere kata king'iyo sani. We have a limping economy. Mamoto me janyuol afford kata mana fee mar high school en shida. To koro kidwa golo pesa manyocha konyo jo mbalariany idhi kill a lot of dreams. Iwinjo? Mare ni pesa ni en gima onego bed intact to konego gole. Kecha wasu kata sani kata kineno lecturer mang'eny are complaining and you cannot iwacho ni the process is as good as the product is good as the process. Mare ni ka japuonj onge learning cannot continue. Ka japuonj onge exams ok nyal bedo marked. Ka japuonj onge result ok nyal bedo good. Then what is the future that we are looking up to? Koro matin ya wan kaka jopuonjre maka ok support that idea kendo we want to make a commitment. Wadwa nwuo gi CS Ezekiel Machogu ni that step and step monego kendo chako par kendo mar ariyo bed piny to reschedule anything to do with UASU funds. Waneno ka nitie jopuonje mathoth nitiere wati somo mar sekondari manono mabire kuonde mag tiegruok. Ok ang'e ni bedo nie mbalariany be nitiere uneno ka gima kwan jopuonje madhi bire mbalariany dhi dok piny nikech medruok kata golo omenda ni mabende koro idhi keti mar tiegruok. Mano en wach ma it is not even a point to argue about. Ji mang'eny king'iyo kaka mbalariany goro ma branch, this is a branch most of us here are self-sponsored students. Magin gi bire school kaluwore gi mfuko gi giwegi. Sama koro pesa no dhi bedo ni onge, then onge ng'ama dhi paro mondo mi obi e school nekech there's nothing to fund your education. But then we are going to have a lot of dropouts. Well, we are going to have a lot of dreams mok dhi chopo kama onego bed ni gichope nekech nyathi otieko form 4 paro ni maybe financial predicaments ok dhi yiene mondo mi odhi otimre nado support himself. Somo degree is very expensive. Makata mana help manyocha biro no owuon ok nyal support degree education because mondo mi tim degree you are talking about $500,000 to help biro 45,000 per year. Iwinjo? Matini ko chako gole, then it is going to be very hard to explore other alternatives. Matini we are going to increase even crime rates. Nekech sama ng'ato kodhi school obro sort for other alternatives. Obro dhi dayo ji e corridor mondo miembo yud kako timore nade kako survive. Ohala sani ng'ata goyo. Onge ohala minyalo paro ma ng'ato pok oparo. So yeah. Ero kamano wakaw pach ng'ama chielo. Paro mar sirikal mar golo omenda be neno ka gima odhi thiro chendogo mag somo e kuondego mag tiegruok kaka mbalariany. Wadwa wuoyo wachni kendo wadwa wuoyo very strongly. Education arts. Wakwayo kendo wakwayo give the strongest voice possible. Wagoyo mos ahinya kuom chochni ma kamano ka ineno kanyo omoko iwacho ni gigo los gi lwet dhano kendo kama gintiere kar kacha gimoko kendo ka gidhi nyime gintiere kar kacha ka giduogo ang' wayude wawinjane kaka wanyalo dok. Gima chalo kaka help en ochalo ngima mochwere en ok di tu kata kode ok di gole omiyo en kikitugo. The thing is the government manyowuok mar Uhuru Kenyatta notimo gimiluongo ni 100% transition into the secondary schools, and after that kata ka ning'iyo mpango mar gino ne gidwaro niya education, tertiary education makoro tingo university nyaka bed ni bedo strong kendo dhi mbele nyithindo mang'eny kaka walaw Nigeria gini ma nyithindo some mang'eny mene university. To koro kichako keto ni igolo nyaka matin ni the other opponents will not promise wa nyaka free university education. Un ka utuch to udwani nyaka ugol nyaka matin mano weno manyalo miyo nyithi judhier donje university to kanye muwache ni uwacho support aslas kare awinje idana chak na gi nyingi to paro mar golo omenda mar jolo kuonde tiegruok ni in kaka jasomo
kata kaka ng'ama dhi skul be ineno kodhi thiro chenro mag somo mar joma ni kuonde tiegruok? Okay, an nyinga iluonga ni Elizabeth Juma, to kogol helb aneno ka ji dhi bedo gi shida moso joma gin self-employed kaka wan gi. Aneno ka wadhi bedo gi shida kendo dhi thiro somo. Ok ang'e ni nyaka sama wuoyni chulo omenda mar somo kaka sani, be uneno kama dhi miyo omenda muchulo kata school fees medre malo, to be un gi nyalo mar chulo mapodi momedore? Ok wan gi nyalo nikech jonyuol bende sani gineno ka fee medre talafu time betin, semester en mana 3 months, koro kendo kichako ka the other semester chopo to yudo kapok oyudo pesa, koro aparo ni mano nyalo thiro somo. Erokamano, mano moko kuom pach jopuonje mbalariany Maximo bende koro wacho ni poni koro golo omenda ni bende koro piny owacho paro mar golo kendo weyo solo jolo kuondego mag tiegruok didek migi midhiero mopogore opogore, nikech ng'enygi koro onge nyalo makare mar manyo omendano mar somo, ka gidwaro ni chenro ni mar solo mar jolo kuondego mag tiegruok onego dhi nyime nyaka giko mondo eka omi jopuonje mang'eny thuolo mar dhi nyime kod somo e kuondego mag tiegruok. Erokamano ahinya Jo Juma, bago twak maber ahinya kowuok e mbalariany no ma Kisii bade no ma Migori. Kurang'o mondo imany weche mamoko mantiere kar kanyo kata kotenore kod weche gi mag somo bende. Wadhi nyime kendo wantiere kae kod welo ma bende koro sani wada mana winjo pachgi mopogore opogore, kae to bang' dakika achiel kamae waduogo mondo wasom ote meki mano mag SMS kaachiel kod ote mayoro e Facebook mar Ramogi TV ka wadhi nyime. Helb ni kogol. Mano twak machielo machak biro. Nyithi sikul oti mondo eka oyud omenda ma ginyalo ng'iewo kaka ginyalo tiyogo. Wachien mane mere? Erokamano. Helb kogol awacho koro nyithindo dhi dong gik moko ariyo ma giyier. Tinde giluongo na awach kaka iwacho e university. Iyiero bet Pablo Escobar ama iyier buge. Mano tiende ni iyiero somo ama iyier manyo pesa. To dakisom ich man nono. Koro dhi chuno gi ni giyier manyo pesa. Manyiso ni mae kata quality masomo magidhi yudo dhi dok chien. Ka gitieko wadhi bet graduates ma ok oikre donjo i fields mag tich. Onyalo bedo ni mana loko paro ema nyalo konyo oganda ma kamagi mondo mi oyud quality moro maber e kinde ma gin e skul kata ka help ni pono nongol. Ka wan mbalariany ma Nairobi wan gima iluongo ni work study program. Ma en gima nitie departments moko i mbalariany kanyo ma students tiyo to somo ka hostels ka tigmano kaka ranyisi. Inya yudo ni student and custodian godhiambo ama chieng' monge classes kotieko odhi class ama ing'eni koro kibet inini tich otieno ini na shift ini tich okinyi in class iol dakisom maber ken sodi chieng' sa 2 nyaka sa 8 ini tich idhi class ma sa 8 ing'eyo pachi magi begin jo matindo pachgi pod dongo to gin okotegro gin jo mabe pod gitemo winjo ngima chal nade. Koro as much as gini konyowa program ma wan goni be ok okony jite odhi konyo joma tin. Mbalariany ma Nairobi wan nyithindo molo 10,000 to ma program ma konyo mna ji watimne 1,000 kende. 9,000 modong gidhi manyo tich woko labda i town estate kamidakie amano kamano. Manyiso ni kata kaen gimitimo tinde be wan gi social media. Kaen oloso weche moko kata oposti social media kama mano be pod kawo samari. Ma wan isama kirango kata mbalariany mawoko Europe kucha nitie mbalariany ma somo en nono tuition ok ichul. Imanyo mna kama ininde gi chiemo michamo. Kama Kenya nitie sani oripo bedo mane mbaka mwagoyo. Ok ni mbaka mwigolo pesa madhi skunde. Nikech kapod mae mbaka mwagoyo nyithi wadhi thagre in either way. Nikech kagigolo pesa ni onge yo moro magimiwa maratiro ni magi gik moripo tim ama magi gik munyalo timo mondo ulos pesa mag kaka university.
kata sirikal owuon nitie wan gi private sector ginyalo dwaro keto pesa universities but lakini koro chal mar weche sirikal iluongo ne government policies nyalo tamogi be giluoro samoro ok ginyal yudo pes gicha ok ginyal duoko nikech chal magik moko mano is an issue nikech dak watamre wacho ni nyithiwa nigi paro ma giloso go pesa nyithindo achung docket mar sports social welfare sana en accommodation meal security ang'awo iromo gi nyithindo mbaka miwinjo ipenjri kara weche chal kama weche chal kama en man joka kia to ogi chal joma dwaro ng'eyo kaka weche chal ka nitiere oganda manyalo bedo ka penjore ni sani mae chal mar wach mbalariany nitiere karka helb nitiere karka ozem kinde mokalo mane en jatend riwruok mag jopuonjre mbalariany ma Nairobi masani jodbura member kasi Baboino nonyalo luongo ng'anyo mar tipo ni mar omenda makama jonyuol nyalo penjore ni en ga mane itiyo kode nade gima nitiere ma jomoko nyalo penjore te diangi lernwa ka en adier ni pesa ne ka odonjo ga chieng' mokwongo kacha tichamo mana gweno wik mokwongo ichamo achama gweno wik mar ariyo koro ichako chamo parts mag gweno koro iwe chamo gweno full ichako chamo tie gweno ichako chamo gik mopogore opogore wik mar adek koro ichako chamo gik gweno gik mag gweno chamo oduma ma koro in kacha bando in go kacha nyoyo kagi in koro iwuok e gweno ichako chamo gik mag gweno chamo kaeto wik mogik mar dwe achiel koro chiemo mana ka gweno gik mantiere kar kae nyabedo ni mae adier mar helb ni ka oyude kaka otiyo ga bende ikete ga e tich moro maratiro koso nyithi sikul yadha tiyo kode e kinde magin e skul an gima ng'eyo ni nyathi mong'eyo gimokele mbalariany ong'eyo kako tiyo gi pesa to pesa no be tin ok apa kata ni gweno ni chamoga nikech nitie 4,000 madonjo ni account direct mar skul ok inyal mule to moro donjo ni ouku modonjo ouku ni be kapok ilwise kata matin tise palo moro nyaka isoe fee mondo pong' ni wi 4,000 cha to madhi idong kata 1,000 kata 2,000 ok bi konyi kata juma achiel koro kane kata kama gweno ni aye magweno ni nyalo bedo mana mbaka ma jok moko mok dwa ni samoro oyude algi gima timore en ni ka helbo deko yes anya dong 1,000 mota koni denda ni bose chandore ahinya igoni dendi mos agone denda mos galo lakini kiny akia gima dhi chamo kamano to nadwa kelo point moro ni kata kana akeyu Githurai wakalo Githurai ka wabiro kamano nyaka Nairobi Githurai kanyo yudo ka ji osemondo are aparo kiny in fact ji ok nindi to jogi gin mana nyithindo ma bende tiegore e mbalariany nitiere nyithindo ma uso nyaka sweet ko e sikul kama ka giyud kaka ginyalo medo somo kendo gidagi githoth jithagore koro onge yo machielo kendo ma wanyalo yudo mondo mi wakonyre e mbalariany omiyo nyaka sani nyaka koro wamed yudo help to mar ariyo help ni wadwaro ni mondo omede okang'eyo kata kiwinja wadwaro ni mondo omed help ni kata kigoye nyadiriyo midwa golno mano an wakia to adwa koni ni in the next few months or 1 year wadhi bedo gi united forces of comrades jogie igi osewang' osewewa kuom thuolo malach to wang' ni bo winjwa aya kuchopo kama koro nyaka winju wawinjane koro pach joneno mag Ramogi TV kama gintiere kacha nitiere ote magioro SMS line wako ni 3 ka koro sani bedo wada mana donjo mbui wano mar SMS mondo wayudane ni gintiere kar kanye nitiere ote ma opogore moda chako godo kanyo ka wan kanyo gi Sam Jakom Cleophas wacho ni ana kaka former student leader akwedo e okang' mager pat jatelo mar somo na paro ni ma en asla government to kendo koro lokore mar jomomew
ero abiro chung koda ka jopuonjre nyaka giko. HELB konyo joma thoth sana. Ero kamano ahinya kuom ote mari. Mano Sam Jakom Dalmas Ojema wacho kanyo ni asemako bet kendo awinjo weche maleo ka an Dhiwa sub county hadi tamati. Wacho ni en Ojema Dalmas. Ero kamano ahinya. Kamachielo Nyonja Junior wacho ni chunya ok moro kod wach mane wuok e dho CS Machogu kendo ok dhi bedo malong'o mbele ka. CS omany kaka withdraw wachno dhi bedo mojuol chuth. Aya osewache jo center tieno bende wacho ni chal ni Kenya dok mana kama jonyuol ni ok omew to sombi ka jonyuol ni ok omew to sombi ok dhi mabor kata iriek awuoro. Josindero kamane nyakumote mari Odhiambo Kouko wacho ni Cleophas gima sirkal temo timo no wacho ni gima sirkal temo timo ne to mono wacho ni mano aparo ni igni machon kane antiere mbalariany dine gimede daka somo. Wacho ni kamachielo to chandruok mar fee pokorumo jonyuol temo mondo comrade osom wachno akwedo gi okang' mamalo. Odhi mela wanyo Asimio wacho ni Asimio aparo ni ne dwaro keto somo nono gigo opogore kendo dhi bedo modwanyore kabisa. Ero kamano ahinya Odhiambo Kouko. Zach Seisei wacho ni aparo ni this new government must get to know that each and every institution wacho kanyo nigi jogo miluongo ni stakeholders. Koro kapok gibiro ga gi paro mar timo lokruok e migawo moramora nyaka onywand jo Kenya, then otim what we call ni public participation. Oko yuma aina gi mae Zako Pondo mar Sigomre Ugunja. Ero kamano ahinya. Kamachielo pod wadarango ni ote magi gin mage. Javaniski MC Lopsha ero owacho kanyo ni Cleophas mimi ni Javan Oduor. Aya koro malo kanyo abondika ni Javan Oduor. Javan Oduor wacho ni mimi kama student sikubaliani na Ezekiel Machogu kwa sababu hii HELB inatusaidia sana. Sasa juu sasa sijui hii masomo itakuwa kwa wale matajiri maana jomoko maana giwacho karkache kama Javan Oduor. Kevin Olo ondiko wanyo kizungu mingi wacho kanyo ni it's just ironical ni serikali wacho kanyo mano mar Hasla wacho ni Hasla is just a cover to distract disparate mwananchi, yet this is for the rich. Wacho ni ngama wote ndiko kanyo maboro wacho ni all fails we are not equal but education ema ketwa kamano. Wacho ni somo ema ketwa obedo kanya chiel kendo wacho ni wanya bedo mesa chiel mar timo weche mamoko. Ote machielo ma wadarango kanyo ma ogik moko kwa nyalo neno mar Sam Jakom ni wasekale. Ero kamano ahinya mano mar Sam Jakom. Kamachielo bende Nyonja Junior mano bende wasekale. Mano mantie kanyo SMS kacha tu wacho nade. SMS ne wayaw nuthuolo kacha bende koro unigi wach mopogore ahinya. SMS mano mar 236 nono mane mayude kanyo. Mama Nyasango nyaka sango kani Kisumu wacho kanyo ni antiere nanga daraja adagi wach makamano mara Machogu odhi ketho somb nyithi ji nikech jonyuol ok bi winjo maber gibiro winjo marach kabisa. Ero kamano ahinya. Ote machielo wantiere kod Sylvester Ndwati kani Migori bendo yudo wayo moro makaro luo chenro kaka machielo odani koro kioro ote tindiko nyingi mondo ng'e ni kanye. Ok apar ni sirkal neno kaka piny tek nyaka opar ni lwedo ok romre. Donge nyocha ne giketo jochung' ni nyaka gibed gi degree to ka ok idhi university to degree iyudo kanye. Mane penjo mane kanyo. Ok wacho nyinge kata kama nitie wacho ni kamachielo an Dan kawuok Migori awinjo twak maber. Ero kamano ahinya. Wacho ni CS mano minister no chako tich kamarach kodhulumu wanyonge ongeni kuna kupanda na kushuka. Ero kamano. Ote marinika HELB kachel koda capitation kar golo omenda makonyo jopuonjre mbalariany to kare piny mondo
piny owacho mondo ogol mana CS nikech CS no ema koro kia tichne mane wach mantiere kar kanyo. Awinjo twak achiel kachiel kane gwenge ma wacho ni e gweng mag Ochuna Kaler. Erokamano. Cleophas Harrison Airo kawuok Rinya Awendo majadelau mano jahom. Aya jahom erone ka wacho ni kama piny Kenya ochomo pod wakia. Wacho ni kaka vijende matindo ma pod nigi lek mang'eny ok wang'eyo gima biro timore mbele. Erokamano jakomote mari. An japicha Benard kana wasi jo school dhi weyo somo then gidonje mer mara sasa kata gitieko piny mane wach mantiere kanyo ka gigolo mana jambo. Joram kawuok Bondo owacho ni Lucky Dube nowero ni every institution will be prison. Owacho kanyo ni ka ogol pesa mane gik madhi timore kar kanyo. Amor sana kod twak ma kawuono an ouma awinjo kawuok Kanyamkago. An Wycliffe Di Maria kawuok e mbalariany ma multimedia owacho ni lit to wan godo. Owacho ni nyithindo nyiwa dhi hinyore moloyo nikech owacho wach moro kanyo mokang' asom e TV sani. Owacho ni nitiere timbe moko madhi medore kendo timbe njore bende dhi bedo to wadhi lalo wiye maliw e piny Kenya. Medoro ote mari SMS line waponere 3 winjo jok maneno ka ntiere Rinya, jok maneno ka ni Ugunja, jok maneno ka ni Sigomre, Alego giduto gin ka. Waduogo iri Teddy kachel koda Merrill to mokwongo waring wadhi e county Homa Bay. County Homa Bay bende ntiere gi mbalariany. Nyithi school ni kacha. Alia Beach oyawre Homa Bay nyaka sani giwacho nade to e twak ma kawuono inyalo kono wang'o mamit mana kaka osewinjo county ma Kisumu, county ma Migori. Bag matwak. Erokamano Cleophas Oluoch ayudi makare antiere Homa Bay County kandi mana kaka iwacho Homa Bay County kandi nitie kod mbalariany achiel mar piny owacho tende ne ochiw ne oboke kata chata gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo sani koro en mbalariany ma ochung' kende. Kwadonje twak ma go e mbako romo kwa ng'iyo wach manyicho wachi kod jatend migawo mochune chenro mag somo e pacho kandi Ezekiel Machogu mano wacho ni piny owacho ni kod chenro mar biro chungo omwenda go e koma chiwo sir mag omenda ne mbalariany mag piny owacho e thuru kaendi. Wan ka kod moko kuom jopuonjre mantiere mbalariany ma Tom Mboya kaendi ma wadago mbaka gi to gineno lendo manogol kod jatend migawo ma ochune chenro mag somo manokoni samoro piny owacho nyalo biro chungo pesa kony mag omenda ma gisebedo ma piny ne mbalariany mag piny owacho pacho kaende kaachiel kod colleges mamoko e chenro mag somo ma gisebedo ka gitimo. Achiel kachiel an ka kod achiel kuom jotend jopuonjre e mbalariany ma Tom Mboya kaendi puonjre ma bende osebedo ka geno ahinya weche mag support kata weche mag sir mag yudo kuom piny owacho. Gin kaka jopuonjre ni piny owacho ni kod biro to chenro mag kony mosebed kimiyo mbalariany ma pacho kaendi. Bochako gi nyingi ting'iswa ni kaka un jopuonjre mantie mbalariany ma Homa Bay kaendi lendo ma kamano kawe nade to bende no ka nyalo rocho chenro mag somo e mbalariany ma pacho ka. An gi nyinga iluonga ni University. But King, that guy is a joker. He's a typical joker. Ningeche King, the government mano appoint His Excellency William Samoei Ruto. King, promises manen godo sector mar somo is actually running away from the promises manoketo. Golo support, state funding to the universities. Mano manyiso ni William Ruto and these guys are killing education in Kenya. Ningeche sani king'iyo majority mar nyithindo masomo nitiere gimoro miluongo ni kuinama. Ngima tek ne students to no promise ni ngima dhi bedo mayot. Koro ka sani ema ngima teke ma nyithindo ok nyal yudo 3 meals in a day. Fee to gidhi yudo kanye. To universities magwa bende tho. Egerton is already dead. It can't walk. It's on its knees.
manyiso ni kata wan mana marwa ma wan godo kani bendo sign gi Uwasu kano campaign no wacho maler ni odhi medo colleges, university, technical universities from Golo. Nyalo bede bath ndara to biro gi pache modwa ni jo Kenya duto te mondo ti godo. Omiyo I would like to urge the students countrywide kan wayude ang wadhi nyime kod weche makamano. Kata kanyo gino ng'ade ka owacho wach moro malong'o ahinya kowacho ni odwa kwayo nyithi sikul te countrywide piny Kenya te, to koro awe marach ok wawinjo ote mare ponono. Tedi ang bed gi wach machielo mopogore gi mano. Kata kamano ikona kani koro nyaka koro wadhi nyime kod twak. Ang wadok e kaunti ma Homa Bay bang'e wagoyo mos kumano. Wawuok e kaunti ma Homa Bay warangane kaunti ma Mombasa ni jopuonjre to wacho nade. Joja oko oyawre Mombasa ng'eni kata ka goth chwe to pod en mana maliet. Kono aneni nyaka sani chenro chalo nade. Jogo mani toki kanyo, jo mbalariany man kanyo, gin bende liet ni osechopo negi liet makoro sani Machogu, jatend migawo mag weche mag somo okelo e sekta ni mar somo. Erokamano ahinya, mana kaka iwacho no Mombasa wantie makare, chieng'e marieny matek, to twak mantiere mar wach mbalariany ni omako dhoji nyaka e kaunti ma Mombasa kaendi. Antiere gi moko kuom jopuonjre mantiere mbalariany mar Technical University of Mombasa ma bende idendo ni TUM. Gin bende gombo ne gigoye dhogi giwache ni to wach mar chwalo omenda makoro piny owacho chal ni dwa kumoni, gin giwegi gikao nade. Songeni tu karibu niongee na mwingine, karibu tu alafu tueleze tu pengine hisia zenu ni zipi na hasa kuhusiana na haya masuala ya kwamba kusitisha ufadhili wa fedha katika taasisi ama vyuo vikuu. Anza kwa jina. Kwa majina naitwa Zadok. Mimi ni mmoja wa viongozi katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa. Tunataka kusema ya kwamba tumesikitishwa na maoni ama yale mambo ambayo waziri mpya ambaye ameingia kwa ofisi ameweza kusema. Ni maoni yake ya kwanza kabisa na ni huchumu kwa sisi kama comrades, kwa sababu kuambia vyuo kikuu kutafuta namna ingine ya kupata zile fedha ambazo wanazitumia kama chuo ni kama kusema ya kwamba ongeza ile karo ambayo wanafunzi wanalipa, kwa sababu hiyo ndio ile kitengo muhimu ambaye vyuo kikuu vinatumia kupata fedha. So sisi kama viongozi wa wanafunzi tukubaliani na ili tamko, na tunataka kusisitiza ama kwa hii waziri ya elimu ya kwamba sisi mumetunyanyaza mukisema ya kwamba mnataka kutoa hizi fedha. Asante sana. Tupate hisia zako. Anza kwa jina, tuelezee hisia zako ni zipi? My name is Samuel Mulamek, student leader, Technical University of Mombasa, in charge of academics and external affairs. And honestly, we are very annoyed. We are very disgusted with the sentiments by the new CS for education. And you say we are already suffering as universities in terms of funding from the government. And instead of the government increasing the funding to the universities, is saying to withdraw the funding. That it means our comrades, or us as comrades, we are going to suffer, and suffering is going to be part of us. We are warning and we are calling upon the president to call his troops in order, so that these years don't make a reckless statement and roadside declarations on matters that affect the whole country. We call upon the CS to apologize to the comrades, to give a solution, a much more better solution to the comrades than what it is now. Thank you very much. Okay, my name is James Molly. I'm a student leader, Technical University of Mombasa. Okay, this thing to do with the university funding released by our current CS. We all know that under Section 53 of the Universities Act, under the University Funding Board,
the students in the university should be funded well. And the CSO, the committee, spearheading this thing, when they say that they are going to check the needy students, they are going to fund only the needy students. I think like Kenya, we've got 90% of all students. Like Kenya, the 90% of all students who get into the university are needy. So when we say it's like the needy students, I don't see how we are going to make sure education is given forefront in our country. So I request, and I want to send this to maybe our president of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, that I have a question to him. He was campaigning saying that the hustlers will be given a forefront in all these things. Now, there are these needy students which the government cannot reach out to them. How is he going? How is the government going to make sure that these students are reached out and they are being helped by these funds we are talking about? So I'm asking the government to scrap off this model. It's a disruptive model and it's going to lock out some needy students and also bring some abuse to the government. It's my humble request. Thank you. Thank you so much. Nyisa nek pachi kaka achiel kuom jogo manie mbalariany. Nyiparo ni gini nyalo rocho chenro magi mag somo nade. Ineno ka odhi affect somo mari yo mora mora cha gi nyingi. An gi nyinga iluongo ni Lameka Memo Tieno. Somo e school mar Technical University of Mombasa. Kendo wach ni en wach man gi mbi. Odhi affect somo nyithindo mang'eny masomo e school ma mbalariany mzima mane Kenya. Mae kaluwore gi omenda machuok ma jonyuolwa ni got mar nyalo facilitate sombwa. En issue matek kabisa kendo sirikal, it is okay na plea but it's now a command. They look into it with immediate effect. The issue will interfere with the education of the comrade and we will not be happy if the comrade's education are affected. So the CS Muchogu should see on how to extract the information he gave and give a better solution in the next 48 hours. Yeah, we are the comrades and we have the best power so far, superseding the electric power. So it should give us the best solution on how to handle this. Yes. Thank you so much. Wa mwisho njoo tunieleze, unaona kama swala hili ama ungepata fursa ya kuongea na waziri wa elimu saizi, ungemweleza nini? Anza kwa jina. Kwa majina naitwa Thomas Kitusi. I want to take this opportunity to send a stern warning to the CS. First, for creating an alarm to the comrades. The CS should focus on creating progressive ideas in helping the students across the universities in Kenya. The issue of fee increment and other issues will not be tolerated among us as comrades. Comrades power. Power. Comrades power. Power. We are not going to relent until the CS ensures that the will of the comrades is put, and the comrades are the first hustlers and we should be given the front when the matters of this country are being deliberated. Thank you so much. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mana mokuom jopuonjre mantiere mbalariany mar Technical University of Mombasa ka gin bende koro gigodho gi piny gikoni ok gimor kata matin gi okang' mar piny owacho koni ok bi chwalo omenda mosebedo ka jorogi chutho e weche mag somo to kwang'iyo sana e kinde ni makoro iwacho ni uchumi bende medo hinyo jonyuol mathoth mosebedo ka chulo omwom kata omenda mag school fees ne jopuonjre makamagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya Joja oko ka itiere kaunti ma Mombasa. Jogo ndisore ahinya kanyo, nyithi sikul matum imos gite johera mag Thapki Benito gi kanyo ichwalo ote kachiel kod johera mag Makoromo wantiere kar kae. Erokamano ahinya Joja oko. Nyakwaro Muge Juang, ote isebedo ka ioro kae ote mathoth kendo wagoni erokamano moko mane wasomo kar kae ka ok wasomo gi sabicho seromo kendo koro sanoda mana tieko wada winjo wach mogik. Ote mari ne jotend mbalariany, ote mari ne jatend migao, ote mari ne nyithi sikul. Ami mana nyiriri 30 30 seconds kende itieki yor kata kida medo gimoro kanyo mede sani titieki kaito wadhi nyime. Erokamano Cleophas kuom luongowa kawuono. Mokwongo nyiso jatend migao ni mondo owinji ywak mag nyithi skul, mano mokwongo, kendo otim kaka wakwayo. Mar ariyo ne comrades te e Kenya kiny wadhi golo twak tok seche 48 kiny norum kiny. Aeto mogik wang'eyo ni wan gi chenro mathoth mar konyo jok ma yude matek
mar nwang'o chiemo mbalariany. Kora Kenyatta kuchocho bende akono ni ji 200 odhiambo an kaka ker mar wang' nagol nusapa ji 200 kamoro ni Nyayo Mes. Koro ang ubed kanyo. Erokamano. Owinjo kane chenro ka untiere Kenyatta University kochopo sa odhiambo kama chop Nyayo Mes nitiere lunch kanyo ma tedi odhiambo dhi miyo osechiwo sime mage. Aya karka Merel wach mari mogik. Wach mogik en kuom jatend migao kama mayo kenye yo modwa dhie gweche somo i Kenya ka. Wan gi nyithindo mariek ma lek magidhi tho mana kod sentence achiel manowacho no kuom jonyuol kod nyithindo. Mae en lweny ma nyithindo kendgi dak nyal kagi kawo chung' nwaye kaka wadwa dhiyo magi pogruok lokruok modwa kelo riwreuru kodgi i lweny nikech mae nyathini achiel ka en janyuol matin nyithindi pod ni primary gibo biro kalo ioni to sani wan gi nyithindo mogolre mondo gigore pogruok lokruok gi obedie. Wamiuru nyithindo gi support kendo wariwre kodgi i lweny mar kelo reforms in education. To kuom nyithindo mani university kik wabed i screen kende no wani keyboard kende kata ka ni keyboard gori lweny motegno kanyo to ka weche otamre lokre to nitie sama idwaro wan owinjwa ama wawuog mondo onewa watim kamano nikech inyalo bet bang'e tibiro ywak nikae ihinyri to in gi nafas mar kelo lokruok kanyo. Kwayo mogik kuom jonyuol ka in dala tineno tin nyathi mbalariany orne kata 100 kawuono cham go lunch githagre lakini gimiseu. Erokamano ahinya Merel kaachiel koda Katedi jonyuol dongi winjo kama intiere kar kacha kaka 100 yor kioro ne Merel kanyo yoro ne Tedi kama gintiere kar kacha githagore to kan giwachi mana kaka Merel bende wache mane thuolo manayudo mar bedo kodi e chenro mar mbako rom mare orom kanyo sa 3 nyaka sani sa 5 osekalo dakika 4 elo Sharon Ong'ao ma bende noketo chenro mopogore okinyi jata chenro ma bende ne nitiere kar kanyo jogo director producer kaachiel koda jomak duol jomak picha ogonu erokamano ahinya gi in janeno mara mar Ramogi TV erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ote moko somo kawuono ore kinye twak ma wantiere go sa 12 kinyi nyaka sa 5 mar onyango chenro mar piny biro ni achiel kachiel kama intiere wayuoro counties duto nyaka mbako romo marumo sa 5 mar onyango. Riti masani nyinga Cleophas Oluoch. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima